mowinjo bed ni gikaw. Gino mamiyo nitiere skunde moko klas owinjo bed ni nitiere kod jopuonjre 45 tiyudo ka klas nitiere kod jopuonjre 100. Dhugruok mano mar nyithindo e klese kata kuonde mag nindo, mano bende nyalo hinyo ngima japuonjre skul e yo machalo nade, Maureen? It is very risky, Joyce. Iseneno kata mana ka wasebedo gi cases kaka inyalo nilongo ni endarasha skul ma nyithindo ne ng'eny to macha was a private school. En omanyo pesa ma keluru jonyuol kunyalo kelo nyithindo to keluru. Koro because I'm looking for money, I'll take as many as possible. Yet government nitiere gi guidelines ma onego bedni kata capacity monego bedni nyithindo ing'iyo. Student teacher ratio en 1:45. You get dormitory depending with the size nitiere gi safety guidelines monego bedni imegodo sure ni dormitory is. Teyudo kamago gin gik moko ma at the end of the day we are seeing total negligence, rush for making money. The government bende, especially Sirkal ma wantiere godo sani ni Joyce, akia aluonge ni it's a very happy government. Jok ma oketore kachacha as leaders, they are doing us a lot of harm. They are so excited, Joyce, ma gimoro mani wadwa take care of japiny gi nyathine cha is none of their business. Emane mido ka gikelo kata mana chike mok ni kare, gik moko timatima kaka wigi omiyogi, schools are overpopulated. Nyithindo ok ging'eyo ni damage mane ma gikos ne nyathi. Nikech Joyce, kinyala ng'iyo the number of students monego bedni bedo godo kata mana in a dormitory. Mi rito maber. Do you know ni just in case kata mana ni mach owuok, tibo minimize the number of casualties midhi yudo kacha. To ka koro wach kata ni kawo nyithindo 100, tiketi do monego bedni ting'o mana nyithindo kata mana 50. Then something happens ni nyithindo gi. Imagine no overwhelm gi. Don't ng'eni wadhi lose extra 50 children instead of the right number of children monego bedni wabedo godo kacha. Koro yudo ka Joyce wantiere gi officers ma bende ninde tich. Bed king'e maber ni wantiere gi county education officers piny kacha. Joka ka onego bedni giwuotho skunde to ging'iyo ka bende do we have are the qualities ma waketo kacha under quality assurance. Joka ka are they doing their job? But Joyce, Kenya onywandore ma I don't know when we are going to start cleaning this nation, because everybody is negligent and iyudo demand bende is very high. Chik wacho ni nyathi ka nyathi must go to school, it is compulsory. Kori wacho ni kata ka an janyuol, yes, it is compulsory nyathi na nyaka dhi school. Nyathi oluong na kata mana wach ni maybe in a boarding school moro, let's even say like Kipsigis girls, nyathi oluong kachacha, oluong gi in their numbers. Sani don't know kata mana kaka ni luongo gi school. Ministry of Education is totally in charge. It is not the head teacher mapro dhi kacha wacho ni skunda can only take this number of children, let me take this number. Ikelo nigi. Kukel nigi kakidwa admit gi kakidwa timiko. That is none of the government's business. We have brought them there. Kore ni chako manyo makeshift dormitories ma nyithindo gi nyalo bete. Joyce akia ni achak gi kanye tatie gi kanye. But what I would assure you, any Kenya onywandore. Kenya is so careless. The government of Kenya is so careless. Gimwananchi, the people ma are supposed to be responsible for nyithindo gi and safety measures onywandore. Staff mondiki to take care of these things are so careless. Koro carelessness ni Joyce. Okni wakia, okni chik onge. But we are too careless. Mangat manyalo chung mawacho ni anto koro I want to work against the odds. Gik muketo go kadwa ng'iyo, adwa ng'iyo the right things to be done. Do you know ni such a person will always be taken out? Inegi, why are you standing on our way? Ibro goli, ibedo transferred, kata then the worst, mabro timore ni eni ibro negi, wapomna ni Joyce no neg nango, because Joyce stood for the rights magoganda. So it is very bad, Joyce. I don't know what has entered into us in Kenya. We are very corrupt. Our minds have been corrupted. Magik mawatimo are just upside down. We wawinja ne pacha Mwalimu Joseph Mang'ura ngeni podo oriwore oluwo twaka achiel kachiel kama otudore kodwa kokalo yor simu okinyima kawuono. Mwalimu Mang'ura, dhugruok mano mar jopuonjre e skunde, ere kaka mano nyalo bedo ni miyo japuonjre chal mare
kata chal mar arita mare ok bed makare e skul kacha, to kaponi skul orwako jopuonjre mathoth mano moheo kiwango mowinjo bed ni girwako, ere kaka mano bende kelo pek ne jopuonj e skundego? Nikech mana kaka winjo ka Maureen owacho, winjo bed ni japuonj achiel kaber to bedo kod jopuonjre 45 kende. Tiyudo ni moko kuom kilese ma sani nitiere moko kuom skunde orwako kata jopuonjre mathoth mokalo kiewo mowinjo bedi. Mwalimu Mang'uro. Kamano adwa wacho ni dungruok nyithindo sani wanyalo wacho ni en dungruok